Opoge kamano nikech ang'o? Opoge kamano nikech wach mar pogo pesa mar CDF e constituency ni osebedo wach matek makata mane bunge ok oyot. Kata ka an bunge nwachandowa. Nikech nitie joma ne wacho ni onego bed ni pesa mar CDF ipogo a shilling a vote for a shilling for a vote. To mano biro chuno ni kuonde mantie matindo tindo to ji ng'eny eigi biro yudo pesa mang'eny moloyo kuonde madongo kaka North Eastern, North or constituency moko nitie malach ahinya ji tin eigi. Koro nwaparo ni gima dibed maber en ni mondo pesa mwayudo gi te 75 ewi 100 wapog maromre e constituency te. 25 miwachono wapog kaluwore kod namba mar wards mantie e constituency. Kata mano kaka nena kaka jakom mar board pod ok ber ahinya. To wan kaka board chuno wan ni nyaka watim mana gino ma chik owacho. Masani chik mantie en miwachono 75 ewi 100, 25 ewi 100.